johera mar Oloo TV maendi en chenro mar Kuku mar Wach mikelo ni kodan Jeff Olomba kachiel wantiere kod jalony ma bende warango godo weche mosebedo katimore koni kod kocha e piny mar Kenya. Ginyalo bedo weche goeko mag somo, weche mag mibadhi, weche duto kachiel kod weche mag dongruok. Karwaki studio. Kama Jeff. Mosoganda nokwe. Lugan Chris Owala tiyo gi migawo lugan Community Initiative Action Group Kenya. Erokona nya Chris. Adwaro mondo mochaki kod wach ma bende ne otimore mano kelo buok ahinya ne oganda moloyo jonyuol kachiel kod nyithindo. Arita kwe mar nyithi sikul chalo nade ma iyudo ni ji nyalo wuka oko madonje skul moloyo mar dak mar joma nyiri ma kaito gikone gibamba nyithindo mamoko. Maendi nyiso nang'o? Jeff, en wach malich nikech iyudo mano nyiso ni school or Ministry of Education. Yes. Okawo wach somo security man nyithindo yo makare. Nikech ka school onge gate, school onge fence. Yeah. Moi girls, school ma Kenya kan run budget maduong' e mogik. Yeah. Kenya run budget maduong' mogik to Kenya ndiko askari ma patrol school. Yonge CCTV. Yonge wall ma school. Higni guduto. Nyiso no jo board, principal, konyaka ministry. Kech samedi timo quality assurance, samedi timo inspection school. Tie gik ma jo quality rango ka. Wanga chiel kuom gen security mar nyathi kata kako security mar kako bedo kanyo, security mar kamo tuge playing field chalade. Ai oduogi rango to kata gathika okadi kata emio so yidu kikalo kandaro kalo but school tiketo de zebra crossing. So nyaka rang gigo duto. Nison ka ministry of fail, just board of fail, japuonj bendo fail. Nikech janyuol kokelo nyathi school okonyal bedo okonyal ndiko police kata askari ocha karango ka nyathi ne iriti school. Ka nyithindo gi nyithindo manyir school, light onge school kamana mora. Kich ka light onge imegi gigo timore. To ka school Jeff ido kinde ka gingo to temore school to waringo wa respond no maybe timo kama stone no stone will left and turn. Moi girls no inchano ge incident poko bodho match no yore poko tiek nono malongo. Iso no ntie there should be a way ntie yore maji oktimo go tijegi ka koro magtim. Nikech ka school ni askari gi tijgi nango school ka. School ngino border toy market go coach. Yes. Kirango Kibera en one of the informal settlement. Sami bodo kamoro ma kata kondre kama ntini. Tibodo inchini go bunga. Yes. Mokwongo akili ni nyaka ng'en kama chalen kama dake ni chalad. So akili ni koso ngisin kama dake chal kama to nyaka ket safeguards. Mangisa yes adwa daka, abro pidho guok, abro kiro taya, abro ndara ni boloso. Koro kata ka jo kwe biro kaka yelo lawogi. To gima ng'ato jende chopo school bu mak nyathi manyako ngiso oken ng'ama wendi school. En ng'ama samoro jaye kanyo kata en ng'ama ng'e iye kanyo mosebedo ka rango gino study ma en chieng' no nene chieng' ma mobiro timo gino to en gima ong'eyo. Nikech Jeff oknyal bedo no idonjo kama the first time titimo gima ila cha tiwo kiwi. To gima rach zaidi no japuonj ndwano koro nyathino kik report wachre. Ni bro mie scholarship. Aparo ni japuonj no okonego bedo japuonj kamoro amora. Kich kama no gima timo rape is dehumanizing. Rape en gima nyathino might not live to even have a family in future. So en gima serious. My ministry was failed. If in other places minister had resigned. Ada ko no the Moi girls to dog you. Ni dito loro school. Wacha ni loro school for this period of time wabro duogo mambo. Maana gima jana failed you and therefore I'm going home. Manyiso ni gini duto ochopo ni ogike Ministry of Education. Gine monego bene gi ensure security mar students e school. Nyithindo kan school ni lwet ministry.
lwet ministry. Japuonj en japuonj mantie nikech ministry. Yes. Board mar school oket gi ministry. Ministry amiyogi appointment letters. Koro gini duto ka gifailed, ministry fail. Gitiyo on behalf of the ministry. To joma ritogi machalo soja gi onego bed ni gibedo jopuonj koso mana ji ma okaw. Okaw. Ing'en sani nitie security firms. Yes. Mantiyo tij rit. Security firm gi kondiko ndiko board. Gitiyo tij board. To kindiko japuonj, indiko jo security ariyo to school duong' to kocho ech. Ok onyal timo patrol te. Koro kanyo da indik security. Moi girls ok ben onge pesa, Jeff. Moi girls kiwe pesa mimigi mar normal mimi jopuonje moko. State mimigi pesa moko. Gini wonge skunde madongo mogik mayudo pesa mang'eny kabisa. Koro kiyudo pesa mang'eny to nyiso school gima otimore ne school ok dwa tiyo gi pesa ma giyudo yore moro mokony somo nyathi. School sama wantie jopuonj lamo pesa. To Ministry of Education audit be unit bo podho. Koro school sani ka loso mwandu. Ok en school manyalo wacho no ayud pesa ni akony quality education. Koro yudo ka school en mwandu. Koro yudo kata kama nitie pesa maber, pesa nido nitie matin mondo dong mang'eny mondo iketi fukuni. Koro may corruption Nyama pod donjo skul. To ma indi we jonyuol kuma chalo nade. To moloyo jonyuol bende nyithindegi nitiere skunde ma ji dakie. Samoro nyari moro ni skul en kata primary boarding kata ni secondary boarding. Kata mana joma chuo nikech ok anyalo wacho ni nikech otimore ne joma nyiri ni koro wacho ni joma chuo to gin to ok onego bed ni ranga rita kwe margi. Wach machalo kama kotimore to we jonyuol kuma chalo nade. Jeff gino en gima lis. Imiyo ka nyithindo moko kodo ga dhi boarding. Koro nyathini kase onyalo penjo dadi an ka dhi boarding kik ichunego. Tie gireno gi TV giwinjo gi and nyithindo moko masani so form opinion but ogidwar skunde midaki kich pokocho level moro ma jo ministry okaw serious watch boarding ngino kada nyithindo wang school kich gi wang kich fire system disaster oket school ka school no bedo ge fire extinguisher onengo bedo do miyaw maduong' ono bedi drisa miya maber gigi don't specification but en gima waduoge cha tiko kel pesa ni gero school kakidwaro ang' matimre pesa momiyo ok los gigi en mibadhi en jo ministry gi be corrupt gibido corrupt the school koro ko biro tim assessment to ko tim assessment gigo nitie ka ko tim assessment moro mo timo ka ngama nyathine nyalo bedo victim otime ka ngama no ka time kama to somi bahasha tindiko gi maber tidhi. Koro gi compromise security mar nyithiwa sani lwet nono mani school en lama Nyasaye pile ka pile ani nyathino chie maber nyathina in keep lemo nikech kok inyal kin nyathi owangi dormitory owangi school kin nyathi otho dormitory nyathi ma jotho lwak nyocha ka no podho nyathi nyalo gauka in school in kata Kisumo ka japuonj kawo nyathi Kisumo girls teri hostel tira Kisumo ka Kenya nyathi ni hostel bise kulunga nyathi ohewore iteri ma ok nyisi kaka janyuol koro gigi duto kikere no school system nitie giluongo no good education board of management oromo keto jomong'eyo tijgi japuonj konego drive agenda ma board but you know kaka jibiri board to lamo japuonj ka gibi board to rango chike mege ministry even in board kanyo nitie sub committees marango gik mopogre nyaka infrastructure nyaka kagigo bed robeni each year undiko report to tero no county education committee then tero national education committee also gigi report gi kuido gi marach school cha waonge pesa but chelcherach orobenu ndiko gigi waonge pesa but security wani rach undiko gigi to highlight and it's matter of urgency priority you can highlight it red so that ministry matter rach menya tinyalo timre kama kech koro minyi jonyuol
mano nyithindo body bedo gi buok gibedo kod luoro iwacho ni ka pinje mamoko molony to jatend migawo mar weche mag somo de osegweta ko you know this school to wacho na loro school ni wachno kende onego be ni orome gweta macha gima serious giso nyithindo ni lwet nono sirkal onge kodgi yes awinji Chris obro kawo yo matin kae to twaduogo e thuolo mar ariyo ka bende wadhi nyime kod twak machalo kama indi Oloo TV. Mono maintie jera Oloo TV chako duoge thuolo mar ariyo maendi en cheno mar Kuku mar Wach bende warange weche maseyudo katimore juma ni kaachiel kod tok jumbe machieno koja chande warango wechego eko mag somo ka bende luore kod weche mag arita kwe skunde weche mag mibadhi bende ke chwado ni weche mag mibadhi bende chako duoga achiel kachiel kendo donjo e weche gi eki mag somo achaka rwaki studio Chris mana kane wadok chien kaja chande to ne warango wechego eko mag skul kaluore kod weche manotimore e skul iparo ni to nane ok bende Belio Kipsang juma mokalo chande golo siem ni jopuonje mamoko bende kata kiwe weche mag arita kwe to samoro jopuonje mamoko bende ka okang' mar kuma gene nyithindo kendo gihinyogi mano ochiwo negi siem ni koyudo japuonj machalo kawno to gibro kawo negi okang' mager iparo ni jopuonje mantiere e skundewa bende gin responsible Jeff nitie jopuonj mabecho oko ka nitie jopuonj moko ma gin jopuonj gin parents gin more than jopuonj en japuonj kendo ni janyuol en japuonj moloyo ma oneni kanyathine okonyi kanyathine nitie jopuonj achiel ariyo adek ma kare kinyalo rango japuonj moro ka japuonj osiemo japuonj maranda jopuonje mamoko kata mana japuonj mono gutu masane ni Kisi High kata kirango japuonj kata na were manene yala en japuonj mong'in en kotimo gimoro kotimno ohinyi en ng'aminyano ka dhi skul kata japuonj mane nitie skul ndolo no genga mang'uro idono en skul ka inyalo winjo tabni okawi ka nyathine punishment komi omi gima kata janyuol nyalo timoni to yudo ka jopuonj sani jopuonj moko gin mag defiled children jopuonj moko kawo pes skul ing'e japuonj mane japuonj diere machon ne kochopo kama tiwene kom kata kiwacho ni inyamin japuonj oriwad japuonj or nyathi japuonj jogweng' ne uvalu nikech japuonj ne bedo associated gi gik mabecho chon japuonj sani jopuonj emomew mwandu ma ji laro ni mibadhi ni ohit skul skunde moae molo gimoro amora mwandu ilari skunde bende japuonj mono oyud promotion ochulo promotion kata mane ndiko jopuonj sani ndiko tiesi ndiko jopuonj ni mibadhi joma apply to school kayo wacho dieri Chris joma makalo chande ni weche mag ndiko jopuonje kata promotion nitiere weche moko mag ng'ikruok mosedonje mag mibadhi ng'eng ang'o makelo ma promotion japuonj chul nitie kata mana kuonde kesa manya wacho kata siawa kacho ja tiesi mama kacho tiesi mibadhi pongo dende and this are known gima japuonj bedo promoted to IDPT obed principal ichulo pesa kidogo ka i-transfer ichulo pesa kodiro no mondo ibed promoted idhi kawo loan mondo ibed head teacher sami so kawo loan bibedo head teacher donge be nyaka idwar kaka iduoko pesa mane kawo donge mibadhi ka mondo ndiki japuonj mo ai school university idhi school sani employment ma TSC is decentralized itime at school level idhi board ya pia idwaro mondo ndiki iuso dhiang' wuoro uso dhiang' otero principal kanyo kata board member mondo nyathini oyud tich obed japuonj koro ing'iewo tich nyaka lower level koro yudo ng'ato mosobedo oko kata ng'ato maonge ng'among'eyo to ene bondike naka system mochopo jomoko bokale koro yudo ka gini in life no frustrating joma inison corruption kata kidhi nyiewo book idhi nyiewo book minyiewo ni Jeff ministry kelo pesa inyiewo go tindo books misomo school book nitie skunde ma ka nyiewo book o record system no nyiewo book ka o receipt bucket
book to onge school no wadhi timo o record ni book e gi nyiew ni to book to onge no timo nonro moro ka higa kubora ahinya wadhi Kisumu Girls wadhi Maseno School yes wadhi Kitimika Secondary School school ne kunyo books school madongo kite janyuol kidito nyathini kanyo tindiko ni otas idhi gi bugegi kit school go idhi janyuol ma man gi pesa koro nyaka nyiew books mag school to ministry bende miyo gi pesa mag nyiew pesa gi bada ko nyiew go books mana kan confirm Twitter timre Maseno timre Kisumu Girls no other school ma Kitumika Secondary School form 4 go 2 textbooks ma maths buge ariyo to maths and ministry so gabiro kachiwo pesa mano the whole form 4 streams go teko so form 4 chia to in go books ariyo 40 students in go books ariyo ma koro book achiel ni to pesa ministry diga kanye wadhi school moro Nyakachka primary ndingo moro man kasabiriyo go books book achiel mibo nyago parent for the teacher every year koro ni bibadhini ochaki school mibadhi ko chakre school to kwanyal gore mibadhi to kinde mane matiang everybody so mo ka ngeni mibadhi na izewe kinde mane matiang wacho ni mondo mi wach mag nyiew buge ogol ka wuok kuom booksellers ki association ka giteno jopuonje mondo koro migaw mar some mokel book gikela buge ma kata ni omenda maendi paro ne ka otimore kamano to ang'o manyalo lokruok nyalo beti koro buge mitere school ok ni tero ni imiyo pesa mondo nyiew buge mano chonne nyo tibo book on school books equipment mane school equipment scheme mane kelo ga books chon onyalo duoke mibadhi chien nikech koro kamidhi use book ni onge ing'eyo Jeff kiwuotho street Kisumu ka books mokwale school X the stage to do use school Y nikech there's a market koro books you gold koro kada kikwalo books itero kanye government makelo maka books olal nyaka terra bibi investigated book market government of Kenya throughout bobedo kata iye picha ndek maki kunyal use not for sale mano can be a way mare doko mibadhi books idoke book to banya kidoke chien e watch employment and promotion ki TSC mani local level ka do give me wearing pesa jogi migi pesa mondo gibed promoted mondo ndiki tich na mibadhi na cartel me pesa kata mana school audits onge gilu on school audit Jeff kich audit abiro ku no utimo pooling no utero erika ditero books ka auditor no ndi timo no auditing itero tingo books itero Kisumu kacha itero books itero Siaya itero books itero envelope tukete pesa modika ngacha simply formalizing for you the books work kada yudo mibadhi ondika ni buge nti oloso giko kero konyi loso audit wono nikech osekaw pesa audit wono be no be school to yudo system to spot check tomorrow mi biro mitero books no which ango they did doing ngamo prepare the books be an accountant okay then I formalize so aparo no one wa bor gi wach mibadhi and school is the most affected and school could be affected to society to be affected Kenya tin mara kal school okal school kungen japuonj mondo onomia max mang'eny janyono owo kode japuonj mondo mi max mang'eny nyaka bed tiep japuonj koro nyathi moro yudo bariek to en otal tiro irema nikech en okeni otematema ber to max idwoko mana chien koro frustrated klaro kich kataka if japuonj nyalo kawo extra time to okopuonj to earn salary money is corruption and those are the things I feel no kokwanyala address to again wabro wondre watch corruption on wadili go mateka in schools wacho ni jopuonje moko ok gin jopuonje ma responsible moko bende samoro ka janyuolo mi pesa kaki wacho jonyuol magiro to nyithindgi okawo to puonjo extra time gin ipuonjo gi kando ntie giluongo no you support the weak student yienigi to gima timore kama ni moko ministry bende
okawo jopuonj ma classroom cha boketo nusara matin to kawo principals bomiyo pesa bochako miyo opportunity mar timo gik school mondo omedgo pesa nikech gionge accountability. Japuonj mar classroom tek mondo owuog principal, tek mondo duonde owinj kaka school dhi mbele. Koro iyudo japuonj matiyo matek cha onge space mare mar dongruok. Koro iyudo ka japuonj moro owacho ni an ka mondo akwel gigi akawie pikipiki moro koro ago ga ng'wech okinyi sa 12 nyaka sa 2 adhi klas. Ka klas orumo sa 11 nyaka sa 3 otieno ochako dok e klas. To sama otimo mani gini dhi affect scheme of work ne, gini dhi affect delivery ne, nikech ok obi prepare kapok odhi klas. Odhi klas ntup sama so ay boda ne cha. Ngiso nikech cost of living ni malo to temo dwaro kaka oyud mondo odag. Dagi. Koro sirkal ema nyaka bir gi scheme mar yo. Nyaka rangi chudo mar jopuonj. Warang chudo jopuonj. Ay mar yo warang to e kadwa med jopuonj gi wa continue ga gi in servicing. Keje piny lokre Jeff. Sani ji tiyo teknolojia, tiyo computers, jopuonj gi nyaka bed capacity build. Mar adek jopuonj gi nyaka rang chon e sirkal house jopuonj. Ang' matek mondo house jopuonj sani. Nitie skunde moko mapond gine. Sirkal nyalo timo no, wager ute skunde man gulo. Mondo jopuonj odagi skul. Mondo jopuonj oyud kaka puonjo mayot. Sani jopuonj odak tok duka ma ng'ato in a shopping center. Skul moro gwen moro mar remote moko. Performance mari ok nyal bedo. Kata ki japuonj ira temo tonge. Kaja sama ipuonji class maka koth biro tidumi bndega nikech ka koth oloro ni ndara to kinyal chopo kamili. Ibe in the so sirkal manyaka rang welfare sama jopuonj holistically. Moso japuonj ma puonjo maonge opportunity to yudo kaka do kwal pe school. Japuonj madonjo e classroom to puonjo dedicated lecture. Sirkal nyaka rang welfare ne ma yo momo kare. Buketne maber to wabo yudo ka corruption dok chien. Erokamano Chris. Agoni erokamano maduong' ahinya. Ageno ni oganda winyo maber odiochieng' kawuono ne walose weche go eko mag somo. Wabiro dhi nyime achiel kachiel kod weche go eko mag mibadhi kwa chakoro mechieno machalo kamaindi odiochieng' machielo. Kamano an Jeff Olombaka. Oriti masani Chris kuom chopo e Oloo TV.